Mano Bishop Yoto ka entiere kaunti ma Kisumo kinyi ma kawuono gima badi makora achwicho golo badi makora chamo ko winjo bed ni ng'eyo ni ogolo adi to mane momiyo kata kinde mang'eny ang'e ni e kanisni mopogore opogore kinde ma kata ng'ato golo chiwo mare mano mar achiel ewi 10 tenoga ka kinde mang'eny isoyo gi e bahasha to kila ng'ate mong'e chunye ni en ogolo pesa di ma kata jadolo ema bro bedo ka ng'eyo bang'e ma jo kanisa mamoko ok winji kata ok ng'e gino ma jo siasa wacho ni ka ber to nego bed ni gitimo ni gilande rumbi ni agolo pesa makama ma bende makele penjo machielo Bishop Odera ka ntiere kodi Nairobi kae nyaka gisani paro ni jo siasa wacho ga elela omenda magigolo kalure ni gitiyo kod kanisa kaka kanyo mar goyo siasa kose yo machalo nade to un kaka jodolo ere kaka unyalo ensure ni kanisa bedo kuma neutral ma weche go mag siasa ugae yo makare nikech adira wang'e ni e kanisa kata okwendos ja siasa mora e kanisa kacha nikech wang'e ni jo kanisa bende nitiere jomo opogore mabiro ng'ato seche moko biro no tuo ong'e ni ko biro kacha ango lema ango changi entiere kod midhiero mopogore ko biro ko lemo to seche moko Nyasaye bro neno ka konye to koro ka ja siasa biro koselando ni anta golo pesa makama bing'eni kata ka bishop orwake gi mor mochako pako ja siasa makamano nyalo miyo waumini moko seche moko chuny gi bedo kod to moro ere kaka nyalo bedo ni giwacho pesa ma gigolo mondo jo siasa kata jo piny mantiere kacha one ni entiere kod tekre kosango matimore. Erokamano Joyce. Mokwongo penjo moro ni rais no kwongo go marufuku mondo kik gol pesa e yo mora to en mokwongo dhi ogolo. Anyalo wacho ni kora kaka an taneno otimo maber nikech ng'ato nyalo weyo ma ok ochiwo ne Nyasaye ta chien Nyasaye wuoyo kode. Nyasaye nyalo wuoyo ng'ato kata gotieno kata machune samoro Nyasaye nochune mondo chak timo mano. Koro mar ariyo wi mano chiwo mar kanisa an gi pacha dang' awachi ni ok onego luonge ni solro. Onego luonge ni chiwo. Kada oluonge ni chiwo e od Nyasaye to ogolo sauti maber e it joma oko mondo jomoko ng'ato bi koa oko mondo koro chak penjo chiwo mane e od Nyasaye. Koro tek. Ang'o momiyo kidwano luonge ni chiwo to oluonge ni solro. Kik luonge ni solro. Oluonge ni chiwo. To seche moko igole mar mondo mi seche moko konya e gedo kata mar kanisa. Mano dongo nego bed solro kose? Mano nego bed solro kanoloso arambe. To ka ng'ato biro e ibada ma normal ibada ma onge arambe function yeyote mane dhi gi fundraising ne onge. Onego luong ni mogolo cha onego bed chiwo ne Nyasaye. To ka en normal ibada to luonge ni solro to mane ma itiyo penjo era ka solro isolo ne kanisa pesa mang'eny machalo kamano. Gina right mar penjo nikech nying momiye sama chiwe cha e marach. To en na gima ber kuro nyingi ne ma nyaka loke. Kuro abire penjo mi penjo ni penjo moro ni mogik josiasa tiyo kod kanisa kaka kuonde magoyo sera marombolo kamano. Wan gi josiasa matimo mano. Obiro kosebiro to nyalo golo gimoro kosegolo gimoro to wuoyo gi jopiny moyudo kanyo kendo e chunye ong'ene gimotimo cha omiye platform mar jomobedo piny kage lakini e od Nyasaye to koningo bedo kamano. Od Nyasaye en od tony en od kama ningo ka ng'ato dhiye to dhi kobolore kodhi lamo Nyasaye makata kopo ni ne en kisiasa to ningo owuo gi jadolo an abiro kama na mondo tema nade ulamna lamo to ng'ata nyalo lamne lakini mondo mimiye thuolo mondo go siasa e od Nyasaye kanyo to wagolo oko kaka jodolo. Oningo bi walamo ne ng'ato obed mbunge obed MCA obed women rep ng'ata mobiro bro mondo lamne obed ng'ama tuo wan thuolo mar lamone to kogolo chiwo to waluonge ni chiwo unless ni ne en fundraising. To akoni jumbe makama obiro ogolonwa solro kama wan gi liel watimo fundraising lien ni duong ogolonwa siling 50,000 osolowa. Mano kuro kata ka osolo nikech liel osolo nikech project mar gedo lakini ka en normal lamo to gimoro amora mowuok onego bed chiwo. Bishop Ogonyongede ka entiere kaunti ma Kisumu winjo kanyo kaka Bishop Odera ka achiel kod Bishop Yoto bende